Johera mag Wuora, jodala mageno, agone Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mar mondo wawuo kodi e kit weche machal nadi ma Jehova oloso e thuoloni. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Ler e piny Kayole. To kapok wawacho wach moro amora johera mag Wuora, to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova iber manade ruodh kedo yaye ruodha, chunya odendi jakondo mula erokamano kuom loso thuolo ma jaber ni yaye ruodha mondo yal wecheni ka kinde pod nitie. Duong' gi pak odog ni Nyasach nyiseche to mana kuom nying Yesu. Amen. Johera mag Wuora, adhi wuoyo kodi kuom gimolor matek. Gimolor ma kata ka ji kalo e nyim dhoranga ng'ato tineno kolore. Kata king'iyo ngimani kaka dhi tineno ka nitie gimolor. Kineno kata kaka tedo mari chalo, ji wuoye ni nitie gimolor. Ka ji neno nyaka ohala mitimo, ineno ka nitie gimolor. Kineno kata somb nyithindi, ineno gimolor. Kineno nyaka yo kaka idhi kata somb nyithindi, ji neno gimolor kong'ong'ore. Jehova chika mondo awuo kawuono kuom gimolor matek, ok gimolor mayot, olor matek koluong nyaka joma ong'e loro. Mane ogol kocha to chak ogol kocha. Okonegi ni be ung'e loro to giyiengo wigi ni ging'e loro ma gitim nyaka neno kaka nyocha giloro mar joka ng'ane nyaka mamwalo ka be nyocha ne giloro. Okinyi Jehova Shalom Adonai Ebeneza El Gibo. Jehova chika mondo awuo kuom gimolor matek. We asom muma maler mar Jehova. Awuoyo kuom Joshua auchiel. Jo-Israel okawo Jeriko mane thuon wach. Wabiro kawo kata lor matek. Wabiro kawo mwating'e lwetwa kata lornwa matek. Wabiro kawo kata lor matek. Merwa ibiro ting'o nyathi kata lor matek. Owadwa nye ibiro yudo tich kata lor matek. Nyathi sikul ibiro tieko sikul kata lor matek. We asom gima ondiki e Muma maler mar Jehova Nisi. Muma wacho niya, ranga Jeriko nolor matek mondo ogeng' jo-Israel oko kendo onge ng'ama ne nyalo donjo kata wuok. Mane kama dwa wuoye. Onge nyaka dhiang' mane nyalo donjo e dalano. Onge kata mana gima nade mane nyalo donjo dalano manyalo konyo dalano. Yawuoyi nopuonje maber mane mon nodhi otimo otong'o mane ogo nyaka otong'o kotwe nyaka nyaka suka ei nungogi. Giwacho ni nyakwar mani chieng' moro norese dalana en ema chieng' moro nojowa otodo en ema chieng' moro nogola. Bang'e wa yawuoyi nodhi obedo kamoro e nyim tie aora moro kamoro giwacho ni wabiro loro ne makata min gi twe mana suka ka go tong'o. Kawuono ne akelo Yesu chier mar choke ja Galili. Yesu ber neno ng'at ma nochiere ochier ratiro. O wang'e Yesu jaber mar polo gi piny, ng'at mochiero Lazaro kata ne lor ne ng'ato matek. Wan kod Yesu kifungu. Kawuono ni meja manodonjo e piny jomotho omayo jasigu kifungu e lela omiyowa kifungu no ero bang' ndalo adek Yesu ratego omuga omayo tho kifungu e lela gik manade mane olornwa matek wan kod Yesu meja ng'at manyalo loro owach ni e dalano dala Jeriko onge ng'ama ne nyalo wuok onge ng'ama ne nyalo donjo nolor matek ma kata mabati mane nyalo rieny e dala ne onge nolor matek ma kata nyathi ma ng'ato nyalo ting'o e tiende ne onge joloro nobiro gotieno samoro ne gidonjo gokinyi Joloro nobiro sama ne ichako ohala, ne giloro sama ne igo arus, mane itimo, mane iwacho ni nyar ng'ane wago kad madongo. En to wang'ni nyaka nobed kod arus, kara jolor matek bende oyuoro. Duong' odog ni Yesu wendo. Ang'eyo Yesu ja Nazareth. O Daniel 6:16 wacho ni nogo sei joloro seche madwa bet ando mi gilor ne ng'ato to gigo sei giwacho ni dalani eto nyaka lorne. We asomie gima ondiki e Hosea, e Hosea, Hosea 8 matindo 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 7. Mumb Nyasachwa wacho niya, sama ilorono ero to nitie gik matimore e ngima ng'ato. Sama olorne ng'ato ma ng'ato koro wuotho ka chwado ka pamo lwete, okia kaka notimre. Nyaka mbesene te nosetedo, en kodhi arus, jowetene nyaka mbesene nyaka mane okwongo ne gitedo, nyaka nyiri mane gidag e plot ji penjore to nyar ng'ani ang'o mane otimo. Wang'eyo Yesu ka Jehova mane oloko nying Ana, Ana mane inyiero sama ji rego, sama ji dhi rego to Penina kod osiepene nyiero. Ang'eyo Yesu ka Jehova mane oloko nying Sarai, mano e Jehova El Gibo ma wakelo kawuono. Kata ne lorne ng'ato matek, ma ng'ato osemadho fwagro ma chunye ose a mogeno nosekorumo. Wan kod Jehova Shalom, Yesu ma jaduok geno kama geno norume. Oduoko geno dala gi Lazaro ma ja Bethania sama maneja nodonjo. Okewo ji Yahudi Yesu ma jakingi wacho ni goluru kidino oko, goluru nyaka gik motwe godo Lazaro. Kawuono ni kata ne lor matek, kidino ibiro gol oko e nying Yesu ja Nazareth. Bed ni en kidi manomako piny i ng'ato, bed ni en kidi manomako winj wuod ng'ato, kata en kidi manomako kor ng'ato. Wan kod Yesu maneja ng'at manyalo locho ne joma oyie kawuono ni. Wang'eye jakondo mula wacho ni biuru abiyaw joma ogangore gi misike mapek. Yesu ni ka jayiecho ni ka kawuono kata ne lor ne ng'ato matek. Wan kod Yesu jatend lweny en kod master key. Olimo Paulo gi Sila kanie jela. Ah, sama ne giluongo Yesu meja e jela kanyo, Manuel oloso kifungu master key modonjo nyaka e jela ma yawuoyi nowuok e jela ratiro. En ang'o ma notemgo Lwanda motame loyo? Kel ane misigo machandi kawuono. Owacho e Zaburi 81 matindo auchiel ni chieng'no abiro golo nyaka odheche mag ting' mapek e goki maketo piny, odheru mar dhier, odheru mar tuo, odheru mar gope, odheru mar aseye, odheru kawuono ni e nying Yesu ja Nazareth. Kata ne lor matek, wan kod Yesu jamrerwa, wan kod Yesu gogo biro reso ng'ama oyie. Mano e Yesu manomako yamo sama yamo tugore e dier nam. Joote oywak matek. Petro ka Johana gini ywak. Giwacho ni japuonj chiew kawuono mondo igolnwa chandruogni kawuono. Ere go ng'ama ang' noting'e bade? Wacho ni japuonj e dalawa ka, japuonj e oda ka. Japuonj e tedona ka. Ruoth aluongi kawuono mondo igolna odheru mar ting' mapek momaka. Aonge kod kwe nyaka nabed e dagni. Gikna gigena te osekethore. Owuoyo kod Jeremia wuod Ilikia. Okone Jeremia, Jeremia achiel matindo apar. Okone ni winji wuod Ilikia, kawuono ni asemiyi teko mar muko gi pudho gi go piny. Kata obed gik mane olor matek gotieno, kata nolor gi gokinyi, kata nolor gi sama ne wuoyi ango pong', sama nolor gi kata nolor gi sama nyako ne chako pong', kata nolor gi sama nyako ne somo, kata ne lor gi sama nyako ne dwa chako tedo. Okinyi wakelo Yesu kifungu, chier mar choke Yesu ber neno. Okew ji Yahudi Yesu Lwanda en ema onyalo reso ng'ama okwamo momoke anete. Owacho e Zaburi 42 matindo ariyo niya, noywaya kogola chuodho motimo todo. Ang' noywa ng'ato kama ng'ato nomoke manolorne matek, minyiere, miseye, ma seche moko kata ka ji dwaro mondo mi odhi e pati moko jikone ni we mulo nyathina ibende niseteme kata nyuol kata dichiel be chunygi ok buo be ok gibuogi ka giwacho ni weche moko ma chuo chunyi kaka pala wakelo Yesu manyalo yweyo pi wang' ng'ato kawuono ni wakelo Yesu manyalo golo aseye kod anyiera kuom ng'ato kawuono ni ere go ng'ama nwang' wach ni Yesu kawuono ni ireso dalawa ireso oda ireso nyithinda iparo par merwa ere go ng'ama ang' noting'o bade kawuono owacho ni japuonj kama lwar e wi chonga ni kawuok e wi chonga kata otija ting' e lweta Ohanda chung' malo nyithinda dhi sikul kawuono ni ok lorna dhoot Yesu inotiye. Duong' odogni. Hosea aboro matindo abiriyo. Sama olor ne ng'ato nitie gik matimore e ngimane. Kendo sama olor ne ng'ato ok penj ji ni to be uneno kaka olorne nenore ratiro. Kolor ne ng'ato. Mumba kona e Hosea aboro matindo abiriyo. Jo-Israel chwoyo yamo to gikayo mana kalausi. Gin gi cham ma ok wuodhi, omiyo gionge gi mogo. Sama olorni, tichwoyo yamo, ikayo kalausi. Kata yawuoyi ne puonji, gibiro kayo yamo to gikayo kalausi. Onge gik ma giduogo godo dala. Sama olorni matek, kata nyathi onge tiendi, mano ikayo yamo, ikayo kalausi, ichwoyo yamo. Kata sama olorni matek, kata mano ohala mano olne loan, ibiro chwoyo yamo tikayo kalausi. Mano nolor matek. Ok luong jok man gi nyoroche mong'e tweyo matek, malor mawuok kabuyo ka giwuotho ka giiko gokgi e chirni nyaka e nyim dhorangeye ka giwacho ni ma to biro kayo yamo biro chwoyo yamo to kayo mana kalausi kata otedi ok nodok nobedie kata onyombi dhakono ok nobedi wabiro kwana kwana pile kod pile biro chalo mfano to kawuono wakelo Yesu raba At mano rucho nying Jakobo. Okone Jakobo wuod Isaka ni winji Jakobo kochakre kawuono. Kata ne lorni matek Jakobo. Jakobo ok nochako luonge ni Jakobo. Jakobo ibiro luonge Israel ng'at mogwedhi. Ere go ng'ama biro ting'o bade kawuono wacho ni kata ne lorna matek mondo achwo yamo to akaw kalausi. Nitie Jehova ma biro loko nyinga kawuono. Duong' odog ni Yesu wendo, duong' odog ni Jakondo Mula, duong' odog ni Omuga, duong' odog ni Yesu wendo. Jo-Israel chwoyo yamo to kayo mana kalausi. Mano Jehova ema owuoyo. Kata ne lorne ng'ato mondo ochwo yamo to ka kalausi dalano mogo kik bedie. Nyithindo muode ondelo. Kasi nyithindo osemuodo ondelo to gigweni odeyo to gichamie kuon thing'. Kawuono wawacho niya, nitie Yesu manoloko nying Sarai ma Sarai ni koseniang' oloko nying Sarai mobedo min ng'ato. Higa kochopo 99 oloko nying Ibrahim ma wuod Tera okone ni winj Ibrahim kawuono ni abiro miyi oganda machal kod sulwe e polo mabiro chalo kod kuoyo manie dho nam ma Jehova mwakelo kawuono ni Jehova wa ok deki be ok omondi ere go ng'ama wacho ni Jehova kata ne owach ni abiro kayo yamo tachwoyo kalausi Jehova ni dalawa ok nobedie mogo kata mabati ok nobedi kata dhiang' ok nobedi nolornwa Jehova bi gi kifungu kifungu mane idonjo godo e jela ka Paulo kod Sila nie jela omuga donj gi kifungu no sani yaw iya kama iwacho ni an an dhako malurni yaw iya Nyasacha yaw iya yaw ohanda Jehova yaw ohanda yaw dalawa Yesu yaw dalawa mondo dalawa mondo obedie kaka mier mamoko e ruodh polo mane Jehova mwang'eyo manyalo timo ng'wono owacho e sa 22 25 Chieng'no musmal manogur matek nopudh oko. Kata ne lorne dala moro matek. Musmandego kata ne golgi kuma nade. Musmandego kawuono wamiyogi amuri e nying Yesu ja Nazareth wakelo Yesu komeko. Wakelo Yesu rora, wakelo Yesu tinga, sibuor ber neno. Ng'ama nade mang' nowach ni kawuono timna ng'wono Yesu. Jo-Israel sama giwuok e piny Misri, giwuok e piny chandruok, e piny gowi. e piny ura e piny masiche to gineno ka nam ni mbele to gineno ka Farao ni tokgi to gineno ka gode ni bathe to gineno ka bunge be ni kumachielo bunge motimo thuonde giywak ne Musa Jehova wuoyo kod Musa ma Kamram e wuok 14 14 Okone niya, ling'uru aling'a ubiro neno kaka kedonu. Kata ne lor par mamani, par babani. Kata ne lor ohanda ni ling' aling'a ibiro neno kaka Jehova kedoni. Kata ne lor mawach ne nyar ng'ani ok noting' nyathi e tiende. Kiny wanawinj ywak nyathi e odno pok odeko kuom Jehova mondo otim ne ng'ato ng'wono. Duong' odog ni wendo. Duong' odog ni ja-Nazareth. Oh, Jokolosai 2:14 wacho niya, norucho gima nondiki manotweyowa. Nahum machielo 13 wacho niya, chieng'no nyororo manotweyogo matek nochod oko. Jeremia 44 wacho niya, kawuono ni agolo nyororo oko e lweti. Obed nyororo mar dhier mar sandruok mane olornago par ng'ato matek. Nyoroche mane ogol e piny cha samoro nogol e piny cha. Samoro nogole manokele gokinyi kane pod unindo. Samoro nokele seche ma nyithindo pok noduogo e dala. Samoro nokel nyororo no seche ma nyithindo koro nowuok mondo odhi omenyi e boma. To nokel nyororo marang'ongo mane oluoro dala mokete diere. Kawuono wakelo Yesu akso ng'at mabiro chodo nyororo no e lela. En ka nyakwar joka Yesu obuga Yesu ber neno. Obiro timo ne ng'ato ono kawuono e lela. Ere go ng'ama wacho ni kawuono Jehova mar polo sibuor Yesu awuok e jela kawuono ni ok adong' e jela. Kane ogolo Josef ma wuod Jakobo korwako lewni mag konguru e jela, owetene noseuse mano ng'e ni kare nolal nono. Nitie jok ma nowacho ni keregi nolal, nitie joma nowacho ni nyar ng'ane to onge, ok nobed gi kwe kata mano dhi mana e dagno kata otim arus mar ang'ongo mag okad madongo ma ji miel gima chal nade mowalo miel ma miel nyaka nyatie dero. Nowach ni onge gima notimre maber nikech ne ging'e ni giseloro matek. Wan kod Yesu kifungu kawuono mabro yawo gima nade ma wasigu noloro. Duong' odog ni wendo. Mathayo 15:13 wacho niya, gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidho ibiro pudh oko. Wabiro mondo wapudh gima nade mane olornego ng'ato matek. Fweny 3 matindo 8 wacho niya, aseketo dhoot e mbeleni mo oyaw malach ma onge ng'ama biro chako loro. Mano Jehova Nisi ema wuoyo. Isaya 54:17 wacho ni onge gi lweny molosi mondo inyi mano inyi. Jeremia 30 matindo 8 wacho nasegolo jok mating' mapek e ng'uti oko kata ne lor e nying Yesu ja Nazareth osegolo jok no ero kata jok ne mano lor ni godo mane wacho ni ka ng'ato wacho ni mondo idiya tibiro diyo koni nikech noloro ni kaka odware kaka ibiro timo. Kawuono ne waweyo fagro, kawuono ni tije wayudo, kawuono an wachung' malo, kawuono iting'o nyathi e tiendi, kawuono ni Jehova timo ni ng'wono, kawuono Yesu loko nyingi, kane oloko nying Sarai pok odeko mondo olok nying ng'ato kawuono. Duong' odog ni nyakwar joka Jesse. Jeremia 49 19 wacho ni ruodhwa biro mwomore kaka sibuor. Sama odwa gwedhi ang' nomwomre kaka sibuor be ok obi kwa permission. Kuom joma noloro ni okang' nokwang' ng'wono ni yieuru mondo akonye dalani. Sama nodhi limo Ibrahim ma Jehova owuok oko Osiepewa no, Yesu wa no. Gidonjo ka gin ji adek Roho Maler kona niya, mano ne Nyasaye Wuoro, Nyasaye Wuoyi, Nyasaye Roho Maler. Jehova sama dwa gwedhi obiro gwedhi ma wasigu dong' ka wengegi omorore. Eh? Gibiro dong' nono ka gipenjre nochakre nade. Ma ne Jehova mwang'eyo. Sama nolimo Ibrahim ma wuod Tera, nying Sarai nolok ni Sara. Abraham nolok ni Ibrahim. Iwacho ni nyingi dwa lok ni ng'a kawuono? Wacha wacha ni Jehova nyaka ilok nyinga ni ng'ama ogwedhi. Nyaka ilok nying dalawa kawuono. Kata nolornwa matek Jehova nyaka ilok nying dalawa. Owuoyo Mika 7:8. Wacho ni wasika weuru nyiero. Ni nolor ne dalawa weuru nyiero. Ni nolor ne tedo na weuru nyiero. Nitie Jehova ma jaduoga chien. Jehova ma japar joma kwamo. Jehova ma jasir joma lewo. Jehova ma rito kosenyieri. Jehova ma rito koseyanyi. Mosewach ni duka no ok nosudi. Mosewach ni nyithindo go ok nosom. Mosewach ni nyar ng'ano ok notedi. Mosewach ni nyathi ok nopir e tiende. Wasika weuru nyiero. Mika 7:8. Nitie Jehova mabiro chodho chodho ng'ato. Kagole chuodho motimo todo. Duong' odog ni nyakwar joka Jesse. Zekaria 4:7 wacho ni kata chandruok momako Zerubabel dongo kaka gode. Gode gin gik mineno gi loka cha. Chandruogi ji nyalo wuoye kata loka cha. Chandruogi ji nyalo wuoye nyaka dala mitede. Chandruogi nyaka jirani nyalo wuoye. Chandruogi kata jomulemogo nyalo wuoye. Chandruogi kata jomutimogo ohala nyalo wuoye. Muma wacho niya Zekaria 4:7 kata chandruok momako Zerubabel dongo kaka gode. Ineno kaka olorne dhoot, ineno kaka migumba omake, olokore nyiero sama obiro to ji nyiero. Jehova osebiro wacho niya, abiro piyo godego eko machal kaka pewe. Mano Jehova El Gibo, Nyasachwa mapok olo. Zaburi 118:17 wacho niya, ok abi tho nyaka ne gik mabeyo ma Jehova timona. Ting'a ting'a badi malo. Wach ni kata nolorna ok adog e bwo liel kapok ating'o nyathi e tienda. Ok adog e bwo liel kohanda ni pok ochung'. Ok adog e bwo liel ka dalawa ma pati pok orienyie. Ok adog e bwo liel ka nyithinda pok odhi e mbalariany. Ok adog e bwo liel ka TB ni emoketa piny. Ok adog e bwo liel ni an gi sandruogni. Duong' odog ni wendo. Isaya 45. Jehova wuoyo kod ruoth Kuros. Ruoth moseyiero kone niya, winji Kuros, asemako badi ma korachwich mondo ilo wasigu mochung' mbeleni. Abiro piyo godego. Mano Jehova El Gibo, Nyasachwa ma nyinge ng'eny. Ere go ng'ama wacho ni Jehova mak bada kawuono. Fweny 5 wacho niya, we ywak, sibuor mar dhood Juda oselocho, Bonyo oselocho, Manuel oselocho, kata ne lor gi kido 7 mar sandruok, mar tuo, mar dhier, mar gope, mar aseye. We ywak, sibuor mar dhood Juda oselocho. Owacho ngeche 30 matindo 30 ni mokwongo en sibuor, onge le moro amora maromo kode. Mano Nyasachwa umuga no sama ang' nomuom kolimo ng'ato, sama ang' nomuom kodonjo e od ng'ato, gik ma nyo onge biro yudore kane olimo Josef e jela. Nying manyien nodonjo jajela iluongo prime minister pok odeko mondo ng'ama wuoyogo ni Jehova lok nyinge, lok nying dalagi, lok nying nyithinde, lok nying chiege, lok nying chwore, lok nying ohande, olok nying kanisane. Mokwongo Jehova ni en sibuor, onge le moro amora maromo kode. Duong' odog ni wendona, duong' odog ni ruodhwa. Paro Esta ma nyathi kich, ogole e bedo nyathi kich, okawe obedo mikach ruoth. Oparo Ruth dhako ma chi liel mane fulo oduma, mane fulo bel, mane fulo njugu, ogole e fulo oduma. Jofulo oduma mago joma iketo chien kama ji obede gionge gi dwol, kama ji wuoye imuocho negi kaka miechgi odong'. Jehova mar polo ma janeno gi ng'wono ogolo Ruth chien kama Ruth ne nitie, okele mbele, okete mikach Boaz ma wuon puodho. Tiende ni Jehova kawo puodho mane Ruth ne fule oduma kete lwete. Duong' odogni Jehova, duong' odogni Nyasacha, duong' odogni Jakono mula duong' odogni. Zaburi 59 matindo 4. Somo gima ondike mumb Jehova. Zaburi 59 matindo 4. Anta onge gi ketho madimi girikni mondo gibuka. Samoro buka buka ngimani. Jehova ma jatimo ng'wono. Wacha Isaya 51 matindo 22 kata gibuki nitie Jehova. Isaya 51 matindo 22 wacho niya, Ruoth Nyasaye ma Nyasachi kendo ma Ruodhi machwako joge bura wacho kama, ng'e ni agolo kikombe mamero ji e lweti mar chandruok ogolo, mar dhier ogolo, momi iluongo nyar ng'ato lur ogolo, momi iluongi jatuo siranda ogolo, mar gimomiyo onge tich kikombe nogolo. Kawuono ni wachacha ni Jehova gola gola kikombeno mar sandruokno, gole kuoma, gole dalawa, gole kuom nyithinda, mi ok nichak imethi kombe mar miriambo no, nikech aweyo kumi. Abiro kete lwet joma sandi kendo joma thiri. Joma nowacho dalani ok nosudi, Jehova biro kawo kikombeno dwokonegi. Mano Nyasaye mar polo, joma ne thiri konegi noriti. Jehova ogolo kikombeno kawuono, golo kikombeno sani, kikombeno kata kamethie, kikombe mar dhierno, kikombe mar sandruok, kikombe mar aseye, ok achak amethie. Jehova emodagi. Mano wacho niya, wasigu nowacho ni nind piny mondo wawuoth kuomi. Mano tiende niya, mondo giked asaye achaye achaye e dalau. Ni nind piny mondo dalau obed jobeto, jodoyo ne ji. Onge gima yudre maber e dala. Ne giwacho ni nyaka inind piny mondo giwuoth kuomi. Jehova golo kikombeno. Duong' odogni. Ninde piny mondo wawuoth kuomi. Kamano ni nindo nikech ni onge nyalo. Kata nyithindi ne kethore ni onge nyalo. Kata odi ne kethore ni onge nyalo. Kata nyithindi ne koso school fees ni onge nyalo. Kata odi ne dum marach machal nade ni onge nyalo. Mondo dieng'e olokre yo mano jowuoth luwo. To Mumba kona niya, Ka nomiyo Jakobo nying manyien, dier ng'eyi ok nolokre yo ma jowuoth luwo. Dier ng'eyi ok noluwre nobedi kama inyono gi tielo. Dier ng'eyi ok nobedi kama wasigu nonyon. Dier ng'eyi ok nobedi kama jojuogi nonyon. Wan kod Jehova Shalom. Nyasaye matimo ng'wono ne joge moyie kata ne wach ni nind piny mondo wawuothi e dier ng'eyi mondo wawuothi e dalau ma kata baba ni kawuotho dal baba uonge kod chia nitie Jehova ma kata nowachi ni nind piny wadwa wuotho e dier ng'eyi ibende ni ninda ninda in gi lweti nono ok inyal kata lopi emimayi ni nindo piny kata nyithindi emirundo ni nindo piny kata chuori ema nimayi ni nindo piny kata nyathi ema niongego ni nindo piny. Tie Jehova ma jachopo apoya. Ujabiro, japuonjno jabiro. Zaburi 58 matindo 11. Jehova parie ng'ama okwamoni. Ruoth Nyasaye ema nobed ka telonu pile pile, kokonyou kuonde motwo. Enomi dendu bed mojing', muchal gi puodho mang'ich maber, kata ka soko ma pige ok duon. Nyithindu munyuolo nochak oger kuonde ma nodong' gundni. Mier mane iwacho ni onge gima nodonjie, ibiro ger kendo. Ohala mane owach nokwamo biro chung' kendo. Nyathi mane owach ni ok nobed e dalano biro bet. Tich mane owach ni ok noyudre biro bet. Mano Jehova mowacho. Nyasachwa emowuoyo. Jehova emolero. En ang'o mane otemogo Lwanda motame loyo? Jehova osewuoyo, obiro timo kaka owacho. Owacho niya, Nyasaye ema nobed ka telonu pile, kokonyou kuonde motwo, enomi dendu bed mojing'. Ng'ama dende nobangni, maparo norumo, ywagruok opong'o ne dala, kwe onge. Jehova biro duoko kwe kama kwe onge, mi uchal gi puodho mang'ich maber, kata ka soko ma pige ok duon. Nyithindu munyuolo nochak oger kuonde manodong' gundni, mana ewi mise machon. Gik machon Jehova biro duoko te manolal, mi noluongu ni joger ohinga momukore, kendo niya, jolos udi manokethi. Mano e gima Jehova wuoye. Wadhi kodi e lamo. Jehova ber manade. Chunya odendi nyakwar joka Jesse Yesu loch. Pare mama maywak ni, pare jaduong' maywak ni. Pare nyathi sikul ni ruodh polo gi piny. Ng'wono ni mondo ochung' kod jogi ratego. Herani malich mondo osir gi ruodhwa. Ilochnegi, igwedhgi, isir gi ruodhwa mana kuom nying Yesu. Amen. Jera magwara jodalo mageno. An mawuoyo kod nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bahati Ministries Israel Ler e piny Kayole. Namba na madang' yudago en 0733 79 49 10. Anuoyo namba na madang' yudago en 0733 79 49 10. Namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 53 76. Anuoyo namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 53 76. Mad Jehova ma jasir joge osiru kawuono, osiru kiny, osiru ndalo kod ndalo. Amen. Ating'o bada, ranyisi mar surrender. Achiwo chunya duto te.